Tend duond bura mar ODM odagi moumo yie piny ni ok gidonji e sirikand Kenya Kwanza motelie kod jatend piny William Ruto e sama gavana ma Siaya James Orengo to pod golo siem ne ODM ni winjruok magi temo keto kod jatend piny William Ruto ok long'o kata matin. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Kane giloso e nyasi mar ik mar nyawan jaod bura mar Arieda Otiende Amollo, Mzee Donald Kohanya e gwenge ma Lego Usonga, director mochung' ne chenro mag ODM, Oduoro Ng'wen, oyango ni ODM pok odonjre winjruok moramora kod jo Kenya Kwanza kaka osebedo ka fuong'ore koni kod kocha nyaka nyocha gwelo mag moko kuom jokanyo mag ODM e lemo mar jotend migepe ne timre. Oduoro lero ni ODM nyalo mana bedo kod twak, kata kamano gidwaro neno ni rowere mane odhi kinde ng'anyo mar sundo sirikal owe thuolo, obila mitudo kod tiyo kod teko mang'eny kuom jong'anyo bende okawnegi ondamo mar chik, kendo jogo mane ohinyore kinde ng'anyo bende ochul. Wach mane osir kod seneta ma Siaya Dr. Oburu Oginga. Aturu moko wuok sani dhi ng'iyo nwang'o to be pod kese rumo koso pok orumo. Otherwise ODM to wachung' kar tiendwa. Kendo nyo uneno conditions adek ma jakom Amollo Odinga nyogolo. Ka onge mano to onge ng'wa losogo. Nanyalo ng'ado rieko ni jo GMC ni wang'ni uwuok goyo kura. Ng'enyuok go kura. Kechan gima ng'eyo kaka Oburu Oginga ni party marwa mar ODM ok odonje e sirikal. Kata obedo ni moko kuom jotelo kod jokanyo mag ODM tamore wach donjo e sirikand Kenya Kwanza, gavana ma Siaya James Orengo to chung' e wi koke ka osiemo duond od bura mar ODM ni obed motang' kik tem riore ni donjo e winjruok ma ok odhi kare gi jatend piny William Ruto, okang' motiso ni en Holy Alliance gi dho ngere. Gima Raila Amolo Odinga wacho kendo kino bed kae, wan go tiende ma ka weche okethre ji odonjo gimoro moko ng'e kore ni dhi yal. To sami loso gino to bende ji ok dwaro machiegni. Koro kosekethre to koro iluongo. Mano nyaka wachnu. Kendo joma chayo Gen Z akelo fuo machalo nade. Orengo bende otielo ni wach twak kik dhi nyime kapok familia mane ohinyore kod mago mane owito anyuolagi kinde ng'anyo mar sundo sirikal oyudo ratiro margi. Owacho ni jatend piny William Ruto chal ka gima temo nego demokrasia mar multi-party, wach mane osir kod jatend duond od bura mar Roots George Wajakoya. I stand with the chama ma Orange Democratic Party. Tang'eyo ni kokwaluwo laini maber to abro bedo kaka kadu mane wuondi ji ni wabedo ni chama achiel wiliro gidonje shikuku kende manotamre and Kenya became a one-party state. Ruto is killing political parties. Osemwonyo Jubilee, wabende ODM kwa tangu february mwani. So we have to be very careful. I'm going to fight with Gen Zs. And I'm not joining Ruto's government. But for the bishop, you are one of the most liberal Anglican bishops we have in this country. The church has now lost its focus. You want us to pray for peace. Jalup Gavana ma Kisumu, Dr. Matthews Owili, kachiel kod jaod bura ma Lego Usonga, Samuel Atandi, to opuoyo okang' mar rowere mag Gen Z osekawo mar sundo sirikal ka koro gijiwo gi mondo girit matin gineane ka dwachgi ibro chopi kata ooyo. Katandi olero ni jokanyo mag ODM madhi tiyo sirikand Kenya Kwanza dhi mana telo negi ka girito twak manimba kod tend Kenya Kwanza. This country was gone. Ilikuwa naenda kabisa. And I would like that in everything that we are doing, we need to think about the issues that we have raised. ODM is a democratic party. Ma jinya kawat pachgi freely and freely. Kendo ng'ato kipar ni ka ng'ato wacho pache ODM to ng'ano koso. ODM en party muting'o kabila te. To an meli asenyiso interest mar oganda luo. Pogruok e paro makama
Minjo tok jatend piny Kenya William Ruto negwelo jokanyo ang'wen mag ODM e lemo mag jotend migepe tarik 24 mar jumani. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.